Ogai mara ariwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga koro dwaro ni od bura okadh lipod mar NADCO. Raila noloso Mombasa kama noyuore chenro mopogore opogore mag rango kenge ma tend kaunti no segoyo e jiwo yore mag somo e kaunti ma Mombasa. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Oganda makwar na jowuok oko mar romo ne migosi Raila Odinga mane oten gi jotelo mopogore mag ODM e limbe mane otimo e kaunti ma Mombasa. E chiro ma Kongowea, Raila mane oten gi jalup jatend duond buch ODM Hassan Joho e kind jotelo mamoko ne okoni kaka riwruog Azimio gidwani lipod no puodhi mapiyo mondo mi gichak chenro mar yiero duol mar IEBC. Tuliweka timu pale kiongozwa na Kalonzo Musyoka. Wameongea mpaka wakatoa ripoti. Leo hii ambayo ni Jumanne tarehe 13, hiyo ripoti inafikishwa katika bunge. Bunge inafunguliwa leo na ile ripoti imewekwa katika meza huko. Nataka hiyo ripoti ipitishwe wiki hii. Baadaye tuanze harakati ya kuteua tume ya uchaguzi. Hiyo ripoti nasema mpaka tukubaliane, mimi na Ruto tukubaliane nani atakuwa mwenyekiti na kina nani atakuwa wanachama wa chama cha IEBC. Negijiwo jodak ma Mombasa mondo mi ondikre kaka jokanyono mag duond buch ODM kagiikore ne yiero maduong' mabiro ka Joho bende oramo ni lek mare mar bedo jatend piny Kenya pok orumo. Wakati tulipokuwa tunakwenda kwa uchaguzi kulikuwa na porojo mingi zaidi. Sisi ni mahasla. Tunaangalia mama mboga, boda boda, jua kali, wale wanyonge. Hiyo lugha imekaenda ikapotea. Silipotea. Mimi nitaregea tena na tena na tena. Na mimi nitaimba gospeli ya kuwa baba Raila Amolo Odinga ndio dawa ya kuweza kuinua hawa mahasla wa kikweli katika Kenya hii. Hawa ndio watakaya kunifanya kuwa rais wa taifa la Kenya siku ikifika. Si namna hiyo? Si mambo ni kujipanga? Si mambo ni nini? Nani amemwambia mtoto ya Mombasa hawezi kuwa rais? Iko mtu amesema namna hiyo? Iko. Ile kitu mbaya naomba tu tukae imara katika chama cha ODM. Jotelogo ne bang'e to odhi nyaka e hall matononoka kuma Nasir ne ochiwe basari mar sero somb nyithindo ma jonyuolgi odak Mombasa. Ma ne en bang' migosi Raila timo limbe e sikund jopuonjre modak kod ng'ol mar Pwani kaachiel kod sikul mar Hadija kuma tend kaunti ma Mombasa oriwore gi joket mwandu machiwo chiemo ne jopuonjre e nengo moyweyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.